makare. Sano da winjane ni tuoche mag obwongo kata ngima mar obwongo die nyasi ma timore kache kaunti ma Migori. Wawinjane gima timore kar kanyo sani kato bang' aduogi. Mana kamilere kanja duong' ajeki maki mana gi kanyo ngoduogo iri. Mana bang' kosewuok ir Jo Juma kanie kaunti ma Migori. Nyakwara moge juang' wan ka kod nyawadwa Jo Juma. Jo Juma yaure icheyo machalo nade. Iwacho ai ntiere ndara kacha ni mako ng'wech ahinya ka ichomo gwenge ma Nyatike, ichopo yo maber, waneni kendo ngima yo makare. Migori uchiew nade, to sani, gini watu wake weche mag doho, ang' miwa bende sigandi ni be inya donje, to sani kono wane weche gi mag obwongo, koso magi makelo dang'ni mag paro mathoth ahinya kaunti ma Migori. George. Erokamano Cleophas awinyi makare kuwugego mag ong'er sabkono ma Nyatike. Dake machuok ka achiel kuom jowinjo oseliyo kona kane kata mana gima kawuono wawuoye mar weche mag doho. Nitie moko bende samoro nyalo kelo dang'ni mag paro. Mano wabiro weyo teng'. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e gwenge mag ong'er kama bende nyaka sani koro wagoe tach. Thoro maduong' mwantie ka en puonjo oganda ka otende kod wechego mag dang'ni mag paro. King'iyo lipot ma bende ne osebed kigolo kod migawo mathiedhe kaunti ma Migori. Kwang'i higano mar 2019 kwan jogo manodhi siptende ka nigi dwaro mondo kony gi dang'ni mag paro ne romo 1,117. Kwang'iyo higano mar 2021 ne gin ji maromo 1,770. Kabende higa mar 2020 higa mokalo kwan jogo modhi siptende mar manyo thieth ka otende kod dang'ni mar paro ne romo 1,900. Mae mosemiyo gik mopogore opogore ma otende kod migawo mathiedhe kaunti ma Migori osewuok oko mar konyo oganda kata puonjo oganda e yore mage ma inyal geng'go wechego mag dang'ni mag paro. Okinyi ma kawuono wantie kod oganda bende ochopo ka idwa mi puonj mopogore opogore ka otende kod bende gisetimo kata nonro gwenge mar ng'iyo ni to kwan ji maromo nade bende nitie kod dang'ni mar paro ka bende gibiro kod yore mopogore opogore mar miyo gi kony to ahinya mar tieko wechego mag dang'ni mag paro to ahinya gwenge mag Nyatike. Adwa ni mondo achak kodi mondo achak kode mondo Chorika. Adwa ni chakna gi nyingi mokwongo to un kaka oganda makoni. Ayudo report ni usebedo ka nitie nonro ma yandi usebedo ka utimo ka ma wechego mag dang'ni mag paro. Ochalo nade to un ji maromo nade man gi weche mag dang'ni mag paro ang'o ma utimo? Erokamano wan kaka jo Laviso en consortium body. Wasefwenyo ni dang'ni mar paro e gima koro hinyo ogandawa kendo hinyo ogandawa to ji ok ong'eye. Omiyo wabiro ka osirwa gi migawo mar PEPFA mondo wafweny jogo mantiere gi dang'ni mar paro. Dang'ni mar paro en ayier no jomoko oganda wa mang'eny oselal. Wayudo ni dang'ni mar paro biro nikech dhier kata nikech kilalo ng'at mihero. To ma osebedo ko otiyo oganda wa to moloyo sama ne corona koro bedo higa mar 2020. Wafwenyo ni dang'ni mar paro ohinyo ji mang'eny to kendo ji mang'eny pod nie hideout. Tiende ni nyaka sani pok wafwenyo ni ji duto te owuok. Omiyo wan kaka Laviso, riwruok mar Laviso, wawuok oko mondo wakony oganda wa e Nyatike sub county mondo dang'ni mar paro ni odog chien nikech ji mang'eny ngima gi kethore. Tich makoro ginyalo timo ne community dog chien nikech dang'ni mar paro. To dang'ni mar paro ni chako sudo kendo nyaka ir nyithindgi. Wayudo ni nyaka nyithindo ma ginyuolo nikech dang'ni mar paro ni nyithindo bende koro helter skelter nikech janyuol ka wiyo osebiro marach, mama kata baba, nyathi be koro onge msimamo. Omiyo wayudo ka chandruogni omako oganda wa mang'eny. Ere kaka un to uyangi neno ng'ani nigi dang'ni mar paro? Ere kaka inyalo neno ng'acha? Koso nitie ang'o mutimo mar ng'eyo ni ng'ani nigi dang'ni mag paro? Kaka inyalo ng'iyo ni ng'ani nigi dang'ni mag paro? Chutho gini nie psychology. To bende inyalo neno kata ka wadu wuotho teng'o mana lwete. Owuoyo kende to onge kata ng'at mane kata king'iye mos iluro tineno ka ng'ani wuoyo mana kende ochwado mana lwete tichich ni ng'ani ok sawa. To kata komako tich moro to tiye excessively moingo kaka teko mar dhano chalo. Tifwenyo ni ng'ani ok en maber. Nikech samoro kata drug motiyo go onge tiyudo ka koro odhi speed moingo teko mane Nyasaye omiyo dhano. Omiyo wan kaka jo program wafwenyo ni ng'ani ni marach kendo en gi dang'ni mar paro. Bang' yango joma nigi dang'ni mar paro, oseno ka jomoko dere, jomoko kawo kiki mopogore opogore. Un kaka riwruok, ka utiyo kod migawo mar thieth, ang'o motim ne ji machal kod kuseyango gi mar konyogi? Ka waseyango jogi to watudore, watimo mobile clinics ma jogi outreaches wabedogo ma jowa mwasefwenyo ni gidang'ni mar paro gi jothieth kaka sub county ma Nyatike wan gi jogo makonyo
wach mar dangni mar paro. Omiyo gibiro kendo kuonde wago, ok ochuno ni nyaka idhi station, to gibiro kuonde wagi kendo gikonyo jogo, gimiyo gi drugs kendo gimiyo gi wach, giwuoyo kodgi wach hocho. Erokamano kuom wakawo pach ng'ama chielo. Adwani ichori machiegni ka. Kaka riwruok usebedo kuwuotho e kind oganda kacha kendo useyudo jok man gi dangni mag paro. Ang'o ma utimo ma kapok gichopo kama koro ng'ato nyalo kawo ngima nikech dangni mag paro? Kichako gi nyingi. Mokwongo an iluonga na Absalom Odera Uma. Atiyo gi riwruok mar piny owacho mar Kedo in consortium gi riwruok mar Laviso. Dangni mar paro mokwongo gima watimo ne counseling, guidance and counseling, to moloyo ne caretakers. Nikech wayudo ni caretakers gi okano nyaka jok mag nyithindgi ma gisechich nigi wich matamam gikano e ot. Koro waka cancel gi mondo mi at least gigol gi oko mondo giyud konyruok ma korka korgi. Awinjo kulieko ne samoro ngima mapek. Ng'ato nigi mapek isegene ma kelo dangni mag paro. Koro idhi konye nang'o sama isiyo en gi ngima mapek emiyo en gi midhiero machal koda mae. E program ni wan gi activities 4 mwadhi timo. Mokwongo wan gi S4T. S4T en program madhi inua jok ma economically will develop jok ma caretakers mag jok man gi mawigi ok ni kare gi eko. Koro S4T ni wadhi keto jok caretakers mag gi e program manyalo miyo gi yud yuto mondo gi support godo nyithindgi go eko. Mar ariyo wan gi fee program modhi miyo nyithindo ma nitiere jok ma nyithindo ma dangni mar paro go osegikne gi mabor but pod gi hero mar dhi school. Wabiro mondo mi watimnegi wamigi fee. Mar ariyo inyalo yudo ka okete ma ok onyal dhi school. Kokete ma ok onyal dhi school, wabiro dhi ahead mondo mi wakony nyithindgi mamoko ma nigi dwaro ma pod ni active mar dhi school, nikech ok inyalo yudo ka household no ji te nigi dangni mar paro. But nyathi man gi dangni mar paro mok dhi school to wabiro konyo nyathigi mondo oyud konyruok nikech en e yor school. Mar adek wachiwo gimiluongo ni psychological test clinical ma bende wasetimo activities 3 e wigni. Wakelo ministry, watiyo kanyakla gi ministry mar health e ground, gibiro gipimo jogi, giketo gi under drugs. Mostly wasetudo ni data wacho ni jok ma gore piny nikech ndulme ng'eny, koro jok mikete thieth e yor ndulme ni be koro waketo programs go dhi mbele. Erokamano. Watie gi ng'amo gik bi atie kodi ng'amo gik. Adoni chakne gi nyingi. Isedak e kind oganda, in kata ga nyuole gi ang'o makelo dangni mar paro misenena inyalo miyo samo dhano nigi dangni mar paro? Gi nyinga iluonga ni Simon Awidhi, a member mar Laviso kendo mochung' ne weche mag ne technical part of it gi weche mag proposal writings. Koro ei migao ni ne warango bwang'iyo bwayudo ni nitiere chandruok ei anyuola to ne onge nyalo mane wan go, to waoro kwayo bwawacho ni de wayudie ng'ato manyalo mako lwetwa mondo wajolie jogo, nikech ei oganda ni nitiere jok man gi chandruok mopogore mag dangni mag paro. Nitiere ng'ato tuo kende nyaka nyo HIV bedie kopogore gi corona. Ng'ato wuotho to siko mana ko ochwado lwete, owacho weche mok donji. Koro piny to ng'ani chande. Ma nomiyo wadonjo e riwruogni kaka wanjo riwruok, nikech wan gi thematic areas mopogore: health, environment to gi weche mamoko. Koro ei health kanyo waneno ka nitiere ng'eny manyo kelo wabetie. Tachiel kuom gima ne wayudo, ng'ato mowito ng'ate. Iyudo ka ng'ane manyicha chulo ne school fee, ng'ane manyicha anyuola te orango ni ng'ani ng'atwa. Ng'ano kowito koro onge. Koro ji te neno ni koro gi lose gik moko rumo. Aya, nitiere kaluwore gi donjo mar tuo. Dhako samore ma tuo odichuo. Ji ariyo gi nitiere pogruok. Koro ng'ani ok da wacho ni atuo or omuonyo yath kata dichuo, or dichuo dwa fwenyo ni dhako ne kata dichuo dhako bi fwenyo ni chuore muonyo ga yath e muda kaka gidwa wacho gintimo nan tamre, to nwafwenyo ni gini kelo dangni mag paro. Kopogore gi mano, yuto gi ekonomi masani nitiere ni, an wuon an gi teknoloji ne weche mag ufundi, ta fwenyo ni kata ufundi wano nitiere gi chandruok, nikech ji yudo matin, to matin mi wayudo no to onge gang'ono ok nyal rome ot, nikech misiling 800 700 kidhige ot, nyathi dwaro school fees, tidwaro gini to kinyi onge go. Erokamano.
Erokamano kinyalo winjo Atiko kwang wawuo machimba bang'e mago mokuom yo bende nyaka sani lero wechego mag dangni mag paro. Pod wago tach kama bende yudo mathoth ni to e gwenge mag Nyatike gi ang'o malich makelo midhiero kamae ose yangi kaka mago mag wechego mag nweng'o mag piny kaka achiel kuom mago bende kelo dangni mag paro. Koro pod wago tach kamar bende wuoyo kod oganda mantie ni yo mane minyalo tigo mag tieko midhiero mag dangni mag paro ma osebedo ka medre ahinya e kaunti ma Migori. Komana ahinya jokanyo ka intie gwenge ma ong'er kano ka intie kano Migori Nyatike ni ginto gipange yo machalo nade. Erokamano ahinya Juma nyakoro Ramogi Jwang ang' waduogo e studio kar ka mondo mi ang' koro wacho ni